machiegni pacho, ma e odwa. Kaumos maga mag Dier Odiochieng, janeno mar kalatvlive kamora mora ma intiere. An kanyo kod yie ne chako sabato mar odiochieng ma kawuono ni endi e yonendo makare ka nyaka gie sani odiochieng bende dhi kodi e yo maber. Odiochieng ma kawuono ni endi en chieng' ngeso tarik en kanyo 11 dwe mar 7 higa mar 2026. Asemolo kendi mar mondo mi weche manyien e yo mar adimba kidienyendi mar Dier Odiochieng. Nyinga en Tracy Ouma, arwakini machiegni. Jotelo duond siasa manoendo mar Kenya Kwanza koro nitokoro seyo gai mar duond siasa mar DCP mano kanyo migosi Rigathi Gachagua kuom weche makier masikuok e dhoge mabende koro giyango kanyo ni kidek kelo pogruok oganda jo Kenya kata bende keto piny Kenya obadho mager malich miwuoro. Jotelogo ne yango kanyo koni weche mawuok e dho Rigathi Gachagua koro nito kidek kanyo endo kelo pogruok kachiel koda kwedege komag dhoudi kod koso kwe pacho kaindi. Na nasema hii nikiwa hapa Narok North, sisi kama Wakenya hatutakubali kamwe mtu yeyote awe ni nani aanze kupanda katika nchi yetu mbegu ya ukabila. Wakati alikuwa kwa serikali alikuwa anaambia nyinyi ati hamuna share kwa serikali. Ni kweli ama si kweli? Si alikuwa anasema nyinyi msishughulikiwe? Alafu sasa anaanza kuita broker kidogo ya kusema kuja sijui tuongee maneno gani. Lakini tuambie Wakenya wa kabila wale wanahubiri ukabila kwamba tunataka mtu yeyote ambaye anaomba kuwa kiongozi wa Kenya awe na sera, sio mambo ya ukabila, awe na maono, sio mambo ya upusi. Yeye hajui shida za Wakenya hapa North. Tangu ateuliwe kuwa naibu wa rais aliwahi fika hapa. Mama kaunti wa Narok ni first soldier ya William Samoei Ruto. Na mimi naongoza rais na watu wangu wanajua kwamba sisi tulikaa na tulikata kauli kwamba serikali yetu ambayo inaongozwa na His Excellency Rais William Samoei Ruto ni ya 2 term. Ni kweli ama si kweli? Ogai maduong' siasa mano mar DCP mano kanyo migosi Rigathi Gachagua ne ogodwonde piny dwaro mar duol mochung' kanyo kone kiewo kod yiero pacho kamano IEBC mar ne chungo kanyo chenro mag yiero madundo mabende ni timo e kaunti no kata gwengege koma Ol Kalau kaluwore kanyo ndo kod weche mag arita mabende ne okobedo kodhi kare. Kinde mane loso migosi Gachagua yango kanyo koni dwaro mar chungo kata choro nyime yiero makamano en yorno endo mar tuono japiny magombulu ratiro mare kata demokrasia. Oyango kanyo bende ni oganda ma jo Kenya gi kinde ni endi onge kod yie mora kata yie moromo kod duol endo mar IEBC kaluwore kanyo kod jotelo matiyo kendo matayo duol no endo. Oyango kanyo koni bende luoro nitiere kind jo Kenya kotenore kanyo endo kod yiero ibiro bago pacho kaendi e higa mar 2027 koyango kanyo ni yiero makamano nyalo biro bedo mano endo ma ok otime yo mauyanga. Over and above the constitutional and legal provisions, winning the trust of the people of Kenya, who are supreme, remains paramount. You are well aware of the trust issues the people of Kenya have with the IEBC commissioners ahead of the 10th August 2027 general elections, from the way they were appointed and the perception that they are proteges of William Ruto. Article 81 of the Constitution of Kenya 2010 outlines the core principles that govern the country's electoral system and process. It dictates that all elections and elective public bodies must comply and ensure the freedom of citizens to exercise their political rights, ensure that all elections are free and fair, ensure that elections are conducted in secret ballots, free from violence, intimidation, improper influence or corruption, ensure that elections are transparent and administered in an impartial, neutral, efficient, accurate, and accountable manner.
Mago timore e kinde mabende jatend arita mapacho kaendi mano kanyo migosi Kipchumba Murkomen to singo kanyo eko bero mar chal mar arita e gwenge go kuma ol Kalau. Singo makamano chiwo kanyo ne jopiny mago ombulu e gwenge makono kaachiel kod jotich ma idwaro endo mar IEBC koyango kanyo eko ni chal mar arita ibiro ber malich miwuoro e kinde mabende dhi timo kanyo yiero madundo e gwenge go kuma ol Kalau. E kindogo bende kamanda mar obila mapacho ka mano kanyo migosi Douglas Kanja bende osingo kanyo eko ni biro rido chal mar arita e gwenge ma ol Kalau ka osingo kanyo eko ni biro kawo ndamo mager mar chik ne ng'ata ng'ata kata jalo moro amora mibiro yudi katemo kelo koko kata rocho weche go eko mag arita e gwenge go eko ma ol Kalau e kinde yiero madundo. I want to assure the chairman of IBC that the national security organs led by the Inspector General of Police is aware about criminals like Rigathi Gachagua who are planning violence in Ol Kalau. But I also want to inform the chairman of IBC that he has nothing to fear because we have put in place proper security mechanism to combat all those criminals and goons that Gachagua was planning. We have enough security, in particular that in that particular area of Ol Kalau, and there's no space for anyone to organize criminal activities in that place. Whoever that is going to do that will definitely be on our police. Machielo bende jatend arita no endo mano kanyo migosi Kipchumba Murkomen osingo kanyo eko ni gidhi nyime kod timo pedha ne jonjorego eko mantiere e tong' kata gwenge eko ma Samburu e kinde romo mare mabende ne obagi kanyo endo kod jotelo. Romo makamano bende ne gidhi podo wach mar neno kanyo kaka inyalo bero chal mar arita e gwenge eko ma Samburu. No yango kanyo eko ni sirikal timo duto te manyalore mar neno kanyo eko ni weche mag arita otieke gwenge go kaachiel kod tieko kanyo eko gigo eko mag lweny ma ok opuodhi manyalo bedo ni nitiere kendo oganda mantiere kono kaachiel kod nyaya arita makare gwenge makono. Ya tatu, so tukikuja hapa kukalia bunduki, tutatoa hii bunduki yenye iko hapa chini. Mpaka hawa watu watapenda kukaa kwa amani na nyinyi. Na tutafanya hivyo kwa pande zote. Kama ni Turkana, tutatoa. Kama ni hii Baringo, tutatoa. Kama ni Samburu, tutatoa. Tunataka kutoa kwa sehemu zote. Kwa sababu adui ya amani kwa Kerio Valley ni mambo ya bunduki. Safari hii nimekuja, mnipatie tu wiki chache iko mbele hapa. Mtaanza kuona wale Wachakoya tena wamerudi hapa. Watakuja kuishi na nyinyi na watoki tena. Kwa sababu lazima wafanye kazi yangu mpaka ishe. Tumesikizana? Hiyo barua yangu ya bunduki 200. Mimi sitanganyana tena hiyo ofisi. Hiyo 200 tu. Na mimi nataka kusema hivi CS wakichukuanga NPR hapa nimekuwa mtu wa kusaidiana. Mimi natengeneza mahali ya training, natengeneza mahali ya training yote, nafanya kila kitu, tumesaidiana na JSU. Hata hii watu ya Jokoo wamekuja hapa, nimetengenezea kila kitu mpaka maji. I cooperate with the government of Kenya kuhakikisha. Ndio mimi nataka kuhakikishia kama Inspector General ya kwamba mahali waziri ametaja pale mahali inaitwa Bukoi tutaweka GSU. Komanda wa GSU wako hapa, anatafuta GSU anaweka hapo. Haya, hii watu ya kutoka watu ya SOG hata Kabeao nasikia bado iko hapa. Kwa hivyo kama vile waziri amesema in the next few weeks tutakuwa tumeleta hapa ndio waweze kuwasaidia kuona kwamba security ya hapa imerudi. Sisi hatuna shida na kuingia huko. Huko tutaingia ile watu ambao wanaletea nyinyi matatizo, lazima tutafanya nini, tutashughulikia. Maana mkora criminal jatelo majotend migipi mapacho kaendi mano kanyo migosi Musalia Mudavadi oyoro kanyo e nyasi mar pok mag omenda mag nyota e imbo mar piny Kenya e counties moting'o kamano endo ma Busia, mano ma Bungoma, Vihiga kaachiel kod mano endo ma Kakamega. Koloso e kinde pok kidieny mar ariyo mar omenda no endo e mbalariany endo ma Masinde Muliro ne yango kanyo eko ni pok mar omenda makamano en yono endo mar jiwo kata tego uchumi mapacho kaendi kaachiel kod neno kanyo eko ni bende omiro were matur kaendi sir moromo mara neno ne gitimo helni kaachiel kod siro ngimagi e yono endo modhi kare. Itafaulu ikiwa kuna utulivu, kuna sheria na watu wanatii what is required. Wale wamekuwa wakiumia zaidi, na mimi nataka niseme haya ndio vijana wetu waelewe.
wale wanaumia zaidi wakati kuna furugu ni vijana. Kwa sababu wewe umepata 25 zako, umeanza kutengeneza biashara, umeenda soko, alafu watu wanaleta vurugu, biashara yote inachomeka, hauko umechukua insurance, hauko umefanya nini, nani ameumia zaidi? Ni nani ameumia zaidi? Kwanza kabisa mimi nakukaribisha hapa na wageni wote ambao wamefika hapa Kakamega kwa hafla hii ya muhimu ya kupatiana pesa kwa wananyote. Najua Kakamega mwaka uliopita tulikuwa pale Mumias ambapo Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto alizindua rasmi awamu ya kwanza ya nyota. Na leo tumekuja hapa kwa awamu ya pili. Mimi nataka kwanza kumshukuru Rais kwa sababu yeye anajali sana maslahi ya vijana wetu. Na yeye ni wa kusema na wa kutenda. Kufanya hiyo biashara for 3 months, nilikuwa na kitu kama 32,000 kwa my account. So nikasema hii mashini yangu ya kukata nyasi inataka motorbike. Sina capital ya kununua pikipiki mpya. Nikaulizia pikipiki. Kwa machielo en kanyo ni gavana ma county ma Siaya, mano kanyo migosi James Orengo, Odiochieng manyoro ne otelo kanyo kone kwetho mar linda mwananchi romo margi kata limbe county nendo ma Kwale, kama bende gigeto mar tego kwetho margi no. Kinde limbe no kano loso migosi James Orengo ne oseyo kanyo sirikal mathuru kaendi kuom nyayo timbege ko mag njore kaachiel kod yedhege ko mameroji. Kindego bende ne romo kanyo kod jaloso loganda jomiji kenda, mano kanyo moluor Ali Shirau pare maidore kanyo endo Kwale, kama bende negi yango nigi biro tiyo kanyo endo kod oganda moyie pudho ketelo ker ma pacho kendi migosi William Samoei Ruto kokalo yiero mibiro timo pacho ka higa mar 2020 to kod 7. Migosi Shirau kane wuoyo nowacho kanyo ko bende weche gweko mag lo mosebedo ka chando kanyo gana makwale moyango ni gisebedo ka gigoyo wikide ka kinde, kata kamano serikal osebedo kodino ite kendo pokolose. Najua ukinyang'anywa shamba, watu wakichukua ardhi kiholela, mwisho wake wenyeji watakuwa squatters ama watakuwa watu ambapo tunaita minority ama wale ambao wamepoteza haki yao. Bwana Makwere pia tumeongea akaweka uzito sana kwa mambo ya dawa ya kulevya hapa pwani. Na hizi dawa ya kulevya serikali inajua namna zinaingia nchi ya Kenya na haswa katika pwani. Najua wanajua. Na wanajua wale ambao wanafanya biashara hiyo. Na tunasema kwamba tukifanya kazi pamoja, kwa sababu Ruto ameshindwa, sisi ndio tutaweza kuona ya kwamba maisha yetu na haswa ya vijana hiharibiwi na dawa za kulevya. Ndugu zetu walinda mwananchi na sisi jamii ya Mijikenda pamoja na wapwani wengine wote tuko katika msimamo mmoja kuhakikisha kuwa tuleta mabadiliko ya maendeleo yanayoeleweka ya kuboresha maisha ya Wakenya bila kuteta, bila kupiga maneno na ahadi ambazo hazieleweki na hazitimizwi. Dualo endo mochungkanye kone keo kod yiero thuru kendi, mano kanyo IEBC ogoyo fwai jaod bura ma Kipipiri, mano kanye ko Mikae Wanjiku Muhia omenda maromo kanyo milion 1.5 kuom dhiataro mag chike gweko matayo weche mag yiero. Mano endo kaluwore kanyo kod weche moko dhi kare mano wacho e kinde kampen mag yiero madundo madhi nyime e gwengege koma Olkalau. Duolno koro dwaro mondo Mikae Wanjiku uwoge lela mondo mi okwa ng'uono makao kamano tinyalo gole oko e kwana mag jotelo mabende kodwaro lemo mpogore e gwengege koma Olkalau.
Kako machielo bende jaod bura duond busiasa mar UDA mano kanyo migosi David Gikaria bende dwaro mondo mi ochopi nyim duolno kalore kanyendo kod wach men wuon nogolo ni notiyo kanyendo kod omenda maromo milion 1.2 kopogo ganda e kinde campaign ma Olkalau. Having considered the overwhelming evidence on record, this committee finds that the respondent, the Honorable Wanjiku Mohia, is in gross breach of paragraph 6A of the Electoral Code of Conduct. Condemns and directs the Honorable Wanjiku Mohia to pay a fine of Kenya shillings 1,500,000 shillings to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 72 hours of reading of this judgment. To comply with the orders issued herein or any subsequent violation of the Electoral Code of Conduct shall attract further sanctions as are provided for under the Elections Act and the Electoral Code of Conduct, including but not limited to issuing an order barring her from contesting in any further election conducted by the Independent Electoral and Boundaries Commission in accordance with the applicable law. Mopogore kod mano, wadhi nyaka e kaunti ma Kiambu. Kama yudo kanyo koni kaunti nendo ma Kiambu osewuok oko mar bero kanyo chenro gi koma gi thieth ne oganda mawuok e kaunti no. Kama nyaka gisani ni endi kaunti no osetieko kanyo gedo mag ute thieth maromo kanyo 26 mago mag level 3 kod 6 mamoko mago mag level 4. Kaka chenro ma kamano endo bende oneno kanyo koni mashinde opogore manyalo romo kanyo menda siling milion 500 bende ochwale ute thieth ma opogore mag timo pimo mag tuoche ma opogore. Ka gavana ma kaunti neno ma Kiambu mano kanyo moluor Kimani Wamatangi oyango kanyo konyo kang makamano en mano endo mar neno ni gibero sekta mar thieth e kaunti nendo ma Kiambu ka chiel kod duoko chien kwan oganda mathoro dhi nwango thieth ute thieth mag ji giwegi. To invest under my vision that we must have at least a level 3 facility in every ward. We have upgraded dispensaries that are at the level or at the level before where you would only go to get your prescriptions from a window. What would we call dispensaries? The walk-in, walk-out. We have upgraded 28 as of today. Program that is that is set to have spend about 2.5 billion Kenya shillings to modernize existing hospital equipment and build and equip new facilities in areas that were previously underserved. When we came in, we had almost a collapsed system of supply of medicines and infrastructure and non-pharmaceuticals. I'm sure wherever you go, the story is the same in the whole country. Hakuna dawa. That is the story we are changing in Kiambu. Every facility now you go, you find that at least there is a minimum of 85% of drugs. Mopogore kod mano en kanyo koni jolony weche go mag thieth koro yango ni koso ng'eyo kachiel kod koso kuonde pim moromo pacho kaendi e achiel kuom gigo e koma bende koro osemiyo tuo mar kansa osebedo kanyo endo ka kaongi magana mathoth e pacho kaendi e ka giloso e kinde romo mar 15 mano motisi kanyo ni Africa Cancer Foundation. Jolony go yango kanyo eko ni kaka yo achiel mar neno kanyo kono oked kod thoe mathoro neno kotenore kanyo kod tuo nendo mar kansa dwaro achiel en keto kuonde pim moromo ka achiel kod chiwo puonj mong'ith ne oganda jo Kenya mar golo kanyo kwede ka achiel kod koso ng'eyo e wi tuo nendo mar kansa. Encourage women to do their breast self-examination every month, and then after the age of 40, women encouraged to go for their annual mammograms, because we'd want it to be caught as early as possible, because if it's caught early, the treatment will be less complicated, the prognosis will be better, and the chances of survival will be bigger. Cancer is no longer a rare disease or something that happens to other people in other countries. It is here. It is in our markets, our churches, our matatus, our county hospitals, our dance halls, our nightclubs, you name them. And too often, it is diagnosed too late. Not because our people lack strength or courage, but because they lack information. Our goal is to raise between Kenya shillings 15 million and 30 million. Funds that will go directly toward screening,
training, and closing the gaps I have just described. It's an ambitious range, but every person in this room today has already proven through your presence and your history with Yena marmondo mia make gikanyo janeno mar Kala TV kata kamano idhi mana nyime kod kete wang jowi mari mar Kala TV ne chenro mamoko mabeyo mabiro nyime. Nyinge Tracy Ouma ibedo kanyo kod odiochieng' majaber.